ndek jolweny manotimore ni Sergeant Clifford Omondi mane achiel kuom jolweny manotho e masira mar ndek kalapapla manotimore juma mokalo. Ibiro kete kar yweyo mare mogik tarik 3 dwe mar 5 higani e dalagi manitiere Ndiwo West Lego location e kar chung' od bura mar Lego Usonga. Joyce Oduor nigi ler mar wachni. Kalure kod jaloso elo familia Sergeant Omondi gidhi mbele kod pango chenro mag liel ka gin kaka familia gisewinjore ni ringre Sergeant Omondi ibiro gole boma ma Nairobi kikowe dalagi mandiwo West Alego location tarik 3 dwe mar 5 higani to ibiro ike tarik 3 dwe no. Olero ni gisani gipango mana kaka inyalo ket Sergeant Omondi e kar yweyo mare mogik e yor nyadhi. Ibiro gole tarik 2 dwe mar 5 higani tiike tarik 3 dwe mar 7 dwe mar 5 higani. Koro war kaka familia watemo mana loso chenro kaka dwa miye yik maber. Koloso kod Ramogi TV e dalagi, Dominic Oyugi owacho ni sirikal kokale bad migawo mar jolweny osingo ni gibiro konyo kaw ting' mar liela. Kolero ni sirikal ok bi kaw ting' te mar liend Sergeant Omondi nikech Sergeant Omondi pod nene lemo mapiny kipimo kod Jamadarogola mane liende sirikal no kaw ting' duto. Kuom mano, gikwayo siepe kod jochiw kony mondo konygi dino bugo manyalo dong' tok sirikal timo korka korgi. Sirikal wacho no gintie gik magichugige gibiro rango kaka body bedo transported from Nairobi to dala, gibiro rango wach ba sanduk kod payment mag hospital ka dibedi en ting' margi. Gima kendo gisewacho dwa en program mar yik bede gine magitayo. Wan familia awakwayo no yik kaka wan joluo wagero ka ji bire yik nitie kombe ma ji betie, nitie tent, koro kony mar pesa kata gig moko magato offer nyalo konyowa. William Onyenya ma en wat mosenindo omedo ni chenro mar iko ibiro time skund primar mandiwo kalure ni oganda mathoth nyalo chopo e liend no. Ike dala ka to ceremony mar yik to wadwa tere school, Ndiwo primary school. Kanye manwatimie saw duto mag yikne. Min Sergeant Omondi, Gertrude Achieng kaachiel kod min odowadgi Beatrice Odipo oywago Sergeant Omondi kaka jambola, jahera kod jachiwo mane konyo wede mathoth ahinya. Clifford kore chuka ma nginya thima chuga dwa here koro nyina bendo hera. Ayo sirikal mondo mi odonjie mondo mi okonywa nikech walalo wuoyi mamor majahera majausiep. Koro akwayo ni kama yura ni onindi gi kwe. Nyasaye okawe ko samo ok no ang'eyo kendo samo ok no wachano. Ne en nyathi mamuol kendo nyathi maber kabisa. To mago duto gin chenro mag Nyasaye. No hero nen gi hera mang'eny sana. Ne hike ma pod otin no nitie nyithindo manyocha okawo manyocha puonjo. Moko ni secondary school, moko ni colleges. Familia no koro ywak ni ne gin kod geno maduong' kuom wuodgi matho ong'ado ngimane nus ka koro gikwayo sirikal mondo ne ni otim nonro matut ewi masira mar ndek kalapapla mane okelo tho mar jolweny 10. Wakwamna sirikal mondo otim nonro wanwang' adiera. Komachielo, familia mar jalweny mosenindo Duncan Keitani ma bende nowito ngimane e masirano pango mar keto Keitani e kar yweyo mare mogik ngeso tarik 27 dweni e gweng'a Masaos, Baringo North. Min od mosenindo Keitan kaachiel kod wede ywago Keitan kaka wuoro mane ohero familia mare. Hiyo sasa the last 1 month Kanol Keitan alikuwa hapa kwa holiday for 1 month. Sasa akakuja holiday 1 month tukapanda mashamba yote, akapanda miti kwa shamba yetu, alipanda miti 277. After kupanda miti 277 akakuja sasa toka kwa hiyo compound akaprune hizo mamiti zote ikuwe safi. After hapo akaniambia mama Ivana mimi narudi sasa kazi, narudi nyumbani sasa. Matayarisho mashishi jana tulikuwa na mchango ya kuwezesha wale wataungana na mama waende kwa mashishi. Sasa tumetayarisha, tuko tayari kabisa. Mama atatangulia leo, alafu siku ya Jumamosi kuna wale sasa timu ya kuungana na mama baadaye wataenda on Saturday. Sasa tumejitayarisha kabisa. Joyce Oduor, Ramogi TV.